giko. Ka wachako, tulo ne omuoch e kinde ma kweth ariyo ne obedo gi rakruok motelo ne chopo mar jatend DCP Rigathi Gachagua e boma ma Nyeri. Kweth achiel ne geng'o Gachagua kik donji ka machielo ne riembo jowetegi kik tam jatelono donjo. Motelo ne chopo mar Nyeri, Gachagua rik ne osetwak gi jopiny ma Rikiti kod Gikomba e buore Nairobi kama osingo ne ji nodhi laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro. Effie Nyakidi miyowa ler. Ne en ng'wech mar tienda gima chama tuoni e boma ma Nyeri motelo ne chopo ma jatend DCP Rigathi Gachagua e twak gi jopiny e romo mar siasa. Kweth makwedo Gachagua ne obedo gi rakruok gi kweth masire lwedo. Motelo, kweth moro mar rawere mane omanore gi gige lweny ne riko ramo ni Gachagua ok dhi twak e bomano. Ka kata kamano, chalo ni ne ok ginyalo geng'e. Gachagua bang'e ne ochopo ma otwak. Kweth mar DCP ma otelne gi Gachagua ochako kampen kawuono kendo ne gilimo Markiti gi Gikomba e boma ma Nairobi motelo ne dhi margi e boma ma Nyeri. E twak mare Nairobi, Gachagua omako chung' ni odhi laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro. Tie nafasi nikuwe rais wa Kenya wa sita katika jamhuri. Mtanichagua? Wangapi wanasema Riggy G anatosha, Riggy G anatosha? Na unajua mimi huyu Kasongo, mimi ndio kiboko yake. Na huyu Kasongo mkinipatia nafasi, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Gachagua onyiso mirimbe e wi gino ma owacho ni bedo ni ne oonge duond buche ema omiyo ne odonjo e UDA kendo riwore gi William Ruto. Najua tulipata hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa sisi tumeunda chama yetu ambaye tutatafuta nayo serikali ambaye itakuwa na wabunge ya kutetea nyinyi. Chama chetu mpya inaitwa DC. Otiyo gi thuolono e medo nyiero okenge ma jatend piny wacho ni en go mar loko sura mar Kenya mondo chal kod pinje ma osedongore. Akisema mambo ya Singapore asijibiwa na mtu yoyote. Mimi nataka akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea, si ndio? Mnajua kucheka? Mnajua kucheka? E wi kampen magi, osingo ni DCP dhi keto piem mapek e gwenge kaka ranyisi e kombe mag kaunti ma Nairobi. Effie Nyakidi, Ramogi TV.